samo biro no iyudo ka in gi gok madhe kata cha ginene kata cha kumichieme cha iyudo ka bin kata gi gopeni mag otgi pok ichulo hostel cha yani in gi gik moko mang'eny ma kata kikawo pesa ne pod ok rome koro we are really suffering as comrades to kendo sirikal bende goga dundi chuni nyangi duka piny mondo iwinjwa wan bende kata gi jonyuolwa bende. To jotend mbalariany kata vice chancellors nonyisi ni kik riemb nyathi sikul moro amora mobiro. Be girito singono koso giriembore kodu kaka pile? Mano gima ok ginyal rito nikech last semester ka nwatimo penj naneno comrades mang'eny kane riembo in berbere ni sechulo fees idhi timo penj. Joma ne ok ochulo fees onge ng'ama notimo penj kata achiel. Iriembo kendo ji osesettle kama lita dir kiketo pepa ni iketo ni pepa mbele kama to ng'at mane bathi nitie riembo. No gima lit. Koro the vice chancellors kata the leaders, our leaders, the lecturers, mano gima ok girito wacho to giwacho ndi ginyalo wacho